para simbo kwayo ano nyale jo weche mowacho bikare hele pero ano uya seme Becaro que yo Rafael Wanjala MP Budalani Academy Deja Bunyi Wini Kibridadi Kiwalogo Mosogila Hey Ogila urmini kasuru ka chekbo Ogila chek para rio Midako gidako Midako pesa moko bajeto Maroro nyike chama Hey Ogila wang mamu kwejini ogila Yeno di kure Ni yeja kalo no se kalo Bad manas Nyama Bay County Manonya kwa yatu moja kudore yatu Nyakoro kudalie bobo Mose hivi nyamoro nyarelena Nyako wacha mdomo mingi Nyako wacha mdomo mingi Nyaduno wacha panganga mingi Nyaduno wacha ujinga mingi Nyaduno wacha ujinga mingi Nyaduno wacha nyofo mingi Nyaduno wacha nyofo mingi Ane mahero mele Nilipendo hera Ane maluoro mele Nilipendo luora Ane marito mile Nilipendo rita Odongi anyo mange Mangangi anyo mange Simbi puodo mange Mangangi puodo mange Iracho mange Mangangi iracho mange Odongo rembo mele Nidhako no peonge Urukini jaki mose albina nyarabando Chwalo ni mon Odongo rembo mele Nidhako no peonge Ane maero mele Nilipendo hera Ane maluoro mele Nilipendo luora Ane marito mile Nilipendo rita JB Jack Babu Odongi anyo mange Mangangi anyo mange Ikuodo mange Mangangi kuodo mange Kodi racho mange Mangangi racho mange Odongo rembo mele Nidhako no peonge Chakumo Mwalimu Francis Oyamo Odongo rembo mele Nidhako no peonge Ane maero mele Nilipendo hera Ane maluoro mele Nilipendo
bendo luora ane marito mile mili bendo rita utuja kama nyamia umoso kwanjo wudu meto gwajo jatu kachel gi Oscar Magigi uda hero nyang nyako wacha mdomo mingi nyaduno wacha panganga mingi nyaduno wacha ujinga mingi ane mahero mili bendo hera ane maluoro mili bendo luora ane marito mili bendo rita amilo wendia tieko mili noto hera aura nyango Edwin Dola undiki ngama hero Mose Clinton adwa mago johera ma Nairobi City jemo ujukini Mombasa na mcho odongi uoyo mang'eny mangangira cho mang'eny ikuodho mang'eny odongo rembo mele dhako no be onge no rembo mele dhako no be onge nyako rangi e odi penyo oda nyako rangi e odi penyo oda pokitedo manye Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Janeno mar Chuny Onagi TV eno dhiambo no ero makare mabende ne wasesingo nukanyo wadhi twak koda nyadendi Stacy Ogola mabende oselimo odiochiengni eri ma kawuono en chenro no ero mar odhiambo no ero makare mabende madhi tae chenro ni eri an Gerald Bonyo e wang jowi ni eri mar Chuny Onagi TV nyalo dhi e mbui wakacha mondo inyiswa ni isedonjo chenro ka in kure tisedonjo gi ng'ato in gi penjo mane ne nyadendi Stacy mabende oselimo odiochiengni eri ma kawuono. Stacy, karibu Chuny Onagi TV. Erokamano. Kiani ang ni chakno gi nyiso ni luongi ni ng'ang'e ni Stacy. Kini tira jomoko mabende bro wacho na kwalo ng'wech. Bro nyiso ni luongi ni ng'ati nyakure. Okay. Erokamano Gerald an Nyaugenya nyinga en Stacy Adhiambo Ogola. Nyaugenya donge oroma. Nitiere ng'ato mabro wacho ni en Nyaugenya aba Nyaugenya makani. Ana Nyaugenya Ukwala kama chiegni Gaboke iluongo ni Nyalenya. Machiegni matiende ni wawuoyo kawuono gi Nyaugenya mabende ong'eyo Ugenya Ukwala yono ero makare. Yes. Machiegni Stacy Adhiambo timo ang'o kata osomo ang'o? Atimo gik mang'eny. Professionally I'm a teacher. Graduated in Maseno University. Doing my masters, but atimo gik mang'eny, online writing, academic writing, atimo business, atimo gik mang'eny kabisa. So I also love the internet and media. Kuro and a very big social media platform kacha. Yes. Erokamano ahinya nyadendi Stacy. Wacho kacha ni in japuonj. Matiende ni koro wadhi wuoyo gigo eko mathoth. Weche go eko mag puonjo ne waneno kacha ka jopuonje moko be noriembe tich. Nikech koro ne gi ng'anyo. Mano be ang' ne wawuoye matin wacho kanyo ni in jago no ero mabende jamedia kata weche go eko mag tudruok. Be ang' ne wawuoye matin koro ka wachaw gi weche gi eki mag puonjo. Stacy nochako bedo gi gombo mar bedo japuonj karang'o tich adiko. So ni chopa iwacho ni nitiere jomoko ma kosegachopo university kore ka giloko course to gibedo japuonj. Erokamano kadongo I never wanted to be a teacher kuom wacho adier. But nairo jopuonj nikech aparo ni mage the only people who we used to see at that time. Koro mage manene jok machalo kaka role models. Koro kana dhi e university to nadhi adhiya kadwaro bet japuonj.
but in between to ayudo ka pacha olokore matin, but pod ahero jopuonj, pod ahero everything to do with the puonj. Kanichako nidwa bet ang'o, ang'eni nitiere jomoko mane dwa bet daktari, jomoko dwa bet engineer, but they changed. Akia ni Stacy kanichako ne en nodwa bet ang'o in the future? Kanachako to naero gik mag media, because usually kata nyaka sani jomoko kang'iya to giwacho ni you look like a journalist, you look like a presenter, you look like a doctor, but anto chunya maiye to ne gombo bedo air hostess. Yes. Erokamano ahinya. Apani janeno marwa nodwa bedo air hostess to winjore godo adier, lakini koro ibaro matin ibet japuonj mabende apani en gino ero makare. Ng'ato nyalo penjo ni gisani to koro Stacy owacho notimo gigo eko mathoth, lakini koro otiyo kure? Atiye mbui, kosiluongo nang'o? Mbui e internet, donge? I know I'm not very fluent in Kijaluo, but atemo. Mbui en internet, donge? Koro anatiyo e mbui kae, ematiye sani kuom sechegi. Koro gisani itiye mbui. Yes. Weche gi eki mag mbui ilonye ahinya. Ok ahinya, but atemo. It's a process. Erokamano ahinya Stacy. Aneno kanyo ka ntiere ng'ano ero mabende penjo mapenji ne modogo penjo. Iluongo ni Oko Peter, wacho kanyo nopuonjo kanyo. Oko Peter, ang' ni en mana ipuonje mbui. Gisani pok idhi e skul mba, lakini weche gi nyocha puonjoga, asepuonjo matin, but naweyo. Ang'o momiyo iweyo? Ok naweyo kata yo marach, but one, nayudo ka pesa mar puonj cha pesa mar puonj cha tin, kasto naneno ka I'm pushing myself so much. Ng'eni gimoro ber kitimo ka chunyi dwa ni time, ok ni timo ka push yourself. Akia ni push yourself iwacho nang'o? Idhirori. Ok ber kidhirori kata ka ng'ato dhiri. En gima ber ka in iwuon itimo ka iwinjo ka en gima idwa timo. Koro apart from the money aspect, aneno ka dhirora ahinya. Koro aneno ni abro puonjo, yes, but adwa dhi mbele gi puonjo on a higher level. Like last year natute Kisumu Poly kacha. Koro nadwa ni apart from kata ka ok apuonj ni apuonjo matindo gi, tadwa ni apuonj jok madongo. Ka ing'eni jok madongo inyalo wacho ni gimoro amora, but ing'eni jok matindo kata ok inyalo. Ntiere ng'ano ero mabende aneno ka penja ni to mbui kae otiyo e nade, nikech owacho kanyo ni en ok oyud gino ero wacho ni mbui itiye nade. Yawa okaelewa. Ok waelewa. Koro mbui kae ntiere gimiluongo ni academic writing. Ang'eni jogo mane mbalariany donge ni university, ging'eyo wach online writing ni maber. Ntiere tije mang'eny sana minyalo time mbui kae, to in most cases ok watim ne jo Kenya, watimo ne jok man malo, ne wazungu, nikech chudo gi ber. Ing'eni jo Kenya theko. Koro Stacy maja Kenya owacho ni jo Kenya theko. Kawacho kikugoya gikite. Kikugoya gikite. Awacha ni yani mfuk gi ok ber ahinya kaka joma oko ka. Koro mnielewi tu. Awinje yonero makara aneno ka ng'ato wacho ka ni kwalna siri mar tiyo e mbui mondo an be awe udaktari atiyo e mbui. Koro penjo no ero mopenjo en penjo no ero nitiere penjo mana dwa penji kaka Stacy wacho kanyo ni chudo no ero mabende nitiere kacha e somo kata weche go eko mag puonj. Gi weche gi mag mbui opogore. Akiani gipogore mabor koso? The only difference mar tiyo e mbui gi dhi kata e office face to face kata waluongo ni 8 to 5 any working online mi nafas mar timo gigeni moko apart from tich mitiyo no kende, and also inyalo tiyo sama ine midwaro. You can create your own schedule, but ing'eni kitiyo ne ng'ato kata kitiyo ne organization kata kidhi teach 8 to 5 to it is a program mosebedo kanyo. Koro okinyal kethe in any way. You have to stick to the 8 to 5 rule. But kitiye mbui to inyalo program yourself ni sama unu wuotho oko kae kutimo gigeu ananindo.
but koro samuno nindo tanyalo timo gik moko mag mbui gi. That is, I think, the only difference. Ere kaka Stacy nofwenyo nonyalo ga timo tijni eri mar ndiko e mbui? Okay, nan ga gi boyfriend kane campus, to noero gik mag computer sana. Ngini wan ka wadongo, to we were not exposed to the computer world ahinya. Koro kana romo kode, to we began talking. Nena ina boyfriend kikung'ia marach. Nena ina osiep, like just a normal person. Koro noero gik mag internet, gik mag computer, and then Anbe naero social media sana. In fact, Enoch noero social media, but an naero social media. Koro with time, I began to plant interest e gik manotimo. Koro achako